nyakoro mogingeni gima moko kuom kia ni e thuolo mokalo kata an bende natemo ni mondo mi aidhe mesa mar nyisruok mar ber mano ni machon e mbalariany kendo adwani mondo asungra ni abasebilo go matin mak mana odiochieng' ma kawuono ka nitie gima bende ok ung'eyo Jean Ojiro bende en jafwambo omiyo nitie gik moko ariyo kanyo ma bende wariwo kode wendo na chopo mana kuom thuolo machuok to poni kore kichopo iyawo TV mar nyadhiwa kawuono waloso kod Jean Ojiro. Nang'o Jean Ojiro? Jean no osidhi osimbo mar ber ok piny Kenya kende en mesa mikete rang'iny mar ber mar piny ngima omiyo e sama walose ni wendo mantiere godo sani ma bende nyalo neno kanyo ero en Miss Universe Kenya. Ang'eyo ni weche mang'eny sama naketo wach mar Jean e mbui penjo mang'eny to wang' wach kode dhok mane to wuok kanye aparo ni ibiro yudo thuolo makamano maler mar mondo mi wang'e Jean matut gigo ming'eyo gigo mok ing'eyo bende ma en thuolo mar jiwo jomatindo ma bende samoro ni kod lek achiel ariyo adek motenore koda ber kata lek mamoko kiwacho ni gimoro amora kata lek moro amora ma intiere godo nyalo chopo kare nyakwara mogi mano kanyo wendo na ng'iye kaka achiel kachiel onyono mos ng'eni e paw ber kanyo kata wuoth ji ok wuotha wuotha en wuoth michamo mos tielo achiel mbele tielo mar ariyo luwe kendo ne wacho ni e thuolo no ok onego bed ni iduodo tiendi omiyo nyaka bed ni wuothe e lai moriere omiyo kinyalo ng'iyo kanyo en wuoth mipango kendo gi e thuolo ni adwa ni mondo mi arwak Jean mondo kodonjo kanyo e studio mar Ramogi TV mar mondo mi wadonje twak Jean arwaki ni machiegni mondo mi watwagi e twakwa makawuono inade an maber jaber karibu kamano inbe Jean Ojiro. Yes. En adwa ni mondo mi puoch gi pak makende kata leo matin kamano. Iwacho ni puoch gi pak onego bed ni miyo ng'ato machiegni koseyudo simbo makamano. Koro ang' ing'wona ni awache moleo mak mana ng'e ni ok en tich mayot. Mondo mi ni chopi michak safar michopi. En kama bor machiegni mar Ramogi TV. Gima duong' ma ji nyopenja ka awacho ni wadwa twak kod Jean Ojiro. Ne giwacho ni to dhi wacho dhok mane. Kendo mbui osewacho ni Jean no aparo ni wawuok Kisii. Koro ni mondo an be naneno mano. Adana mi thuolo mondo ichiw nondi ng'eni kaka nyaluo. In gi nonro mawuok county sani ochakre gi county modhi e constituency modhi e dot modhi e yore go tadwa ni mondo mi thuolo no. Okay. Okay, koro nyinga en Jean Ojiro. To amor zaidi bedo ka erokamano uru. Machiegni. Awinjo ni nosechaka ni Siaya's finest. Koro be unyaluonga ni Siaya's finest. Erokamano. Nondi chalo nade? Nonyuoli kanye, idongo kanye, dala uni kanye, mondo mi kik kangi wuok ka. To ng'ato kik chak luongi ni wuok e dhoot machielo. Nonyuola Nairobi 1998. Kasto wadar nwadhi Kisumu. To waduogo kendo Nairobi 2016 kasetieko high school. Koro nursery, primary gi high school nasomo Kisumu. County ma Kisumu. Yes. Skunde mage. Ng'eni tinga mawacho ni nyako ni masomo gi nursery kata. Parna ne jo skundi. Yeah, koro nachako gi Mahavir Nursery, kasta dhi Kisumu Junior Academy, kasta dhi Kisumu Senior Academy, tatieko Jalaram Academy. Okay, Kisumu manyiso ni idongo Kisumu kabisa. Adongo Kisumu. Tija inya Siaya. Anya Siaya wuok kama chalo nade. Alego upanda. Manyiso ni njaluo mama ujaluo baba ujaluo. Ngene jomoko paro ni ber bila ni akuyudre kanyo ni mondo mi parne gi ni nyaluo piwa. Kwani pok gineni kaka ijaber. Samoro wigi wil gi kiko. Nyakora mageda ni gie thuolo ni director mar otang' na kanyo picha kata kanda mane nyiso kanyo Jean Ojiro. Otieno mabende ne osidhi ne osimbo kaka nyako majaber. E pauno ma ipimo e piny ngima kara Miss Universe Kenya dwani mondo mi director mar otang' na kanyo picha no mondo wawinjane.
dhi mbele kanyo, chunyi ne wachang'o, gin gik mage ma bende ne dhi mbele chunyi, to bende sama ni chako wuodhni, ni paro ni giko mare dhi chalo kamano? Chako gi wacho ni chieng' no na yuak. Chieng' no na yuak. Poka yuak kamano. Ang'o manu mi yuak? Nawinjo mana overwhelmed gi emotions. Kata ka pok na yombo, nawinja ni chunya ne go dudu. Then such an emotional journey, lakini nang'eyo ni an gi Nyasaye na to wabodhi nyaka watiek. Pek mane maduong' nikech ang'eyo ni gin ok en safar mayot. Ok yot. Ne un nyiri adi? 15 kuchako. Kwa chako ne wan 1,000. 1,000. Auditions mokwongo kwa oro video nikech nwa chako gi oro video to video no ka ne giseneno kasto gichako ng'adowa. Koro e video ne wan around 1,000 kasto adhi auditions koro in person. Auditions ne wan around 500 kasto wachopo 30 pradek. Koro kwa chopo pradek nwachako dhi bootcamp. To bootcamp ediere wadong nyiri 15. 15. Oduogo ng'adi makoro ine mibedo mogik. Bende ni leko kata kinde mane untiere bootcamp kaduro mogi nyirigo ni ne mani dhi bedo go simbono? Nalema nkech nyirigo beyo to kawuono iparo ni nyabedo nyakoni, kiny tineno ni nyabedo ng'amora mora, koro nakia, no kan sure, lakini na hope ni nyabedo ni enan. Yero kamano ji ne en wuoth marabora, kendo ang'e ni wuoth bila gi chakore ka ng'ato tin. Bende nitiere gik mane timo kitin, bende nitiere gik ma ng'at machielo ne timo, mane mori ma bende ne oketo lek mari. Ni imbe chieng' moro kaka jin, nyaka ng'ato nene ni kichung' e stage. Ne nitie kana nyathi matin nahero ga picha. Picha sate picha. Ka ng'ato go picha tan kanyo. Ka ng'ato go picha tan kanyo nahero ga picha. To mano gima nan go nyaka ka nabedo e primary school, high school nahera picha. Koro ntie be antina iluonge ni Karorobi, ne news presenter. Koro chiengo pod nantin lakini nachioga go kinyi KBC. Tang'ie tawacho ni tuyo maber to chal maber. Chieng' moro be nyabedo ni en an. To sani actually an journalist. Koro chieng' moro congratulations. Thank you. Koro ne alini inspire. Okay. Yes. Lakini ka natieko high school naneno ni modeling kata content creation en gima nyadwa timo zaidi. Koro sister na chieng' moro otera e modeling agency. To modeling agency no en versatile. Koro gi sign up. Koro kaka team rega kanyo idhi to gigoi picha. Koro ka clients obiro to gimiyo pichni to ginyaluongi kendo audition koso seche moko gikawa picha to gikawi timo tijno. Koro nachako dhioga auditions na dhi mokwongo, mar ariyo, mar adek, koro mar ang'wen ema nayudo mokwongo. And that was the beginning of everything. Kendi neno ka en gima mit midwa dhi go mbele. Mit ndi. Ero kapana ina jin, bende nyalo wacho ni pek mane yudo e safar no mar lao kata mar temo loyo simbo makoro in godo ni. Nikech ang'eyo ni samoro oneno maber gi yoko, mak mana samoro iye kanyo. Lokruok mage mano chuno nyaka kori bed godo mondo mi ilaw osimbo. Koro gima ne tekna kabisa ni en journey ni nonegwa dhi pile. Bootcamp no ken optional. Ne wadhiga go kinyi to awuok gotieno. To koro an gi teach mar 8 to 5 lakini atimoga content creation. Koro seche go an gi videos manonega all last week. Podan kanyo. Koro sometimes nawinjo mana overwhelmed. Nikech on one hand ntie gima temo kao to ntie gima se yudo. Ta yudo ni I'm slacking kwa giman go for the bigger picture, sorry. Koro seche moko ne Niwinjo ka tek. Nawinjo ka tek zaidi. Makoro iseyudo simbo ni. Was it worth it? Benen gima iduoko erokamano ni weyo moko kata ne dong chien mondo mi lauma. It was so worth it.
I feel like ma and the best opportunity ma aseyudo in my whole life. Chieng' no na mor. Kabisa. It was worth it kabisa. 100%. Lek mari sama in go simbo nikech ang'eyo ni okay ning'eni joma moko bende paro ni samoro osimbo mar ber ni en mana mondo mi nyis ber mak mana ilawe yor ber tang'eyo ni nitiere ting kaka jiro Yes. aseneno bende ki in idwa ni mondo mi itwa kod nyithindo matindo ma koka biro idwa ni mondo mi jiw rowere ahinya manyiri nyisa kaka osimbo ni koro dhi konyi e weche mag tiyo keto tingno kare. Mana adier ang'eyo ni jomoko paroga ni man gimar beauty kende to oken kamano. You have to be very intelligent to gima dwa timo akia kanya wacho gi Kiswahili koso gi Kisungu. Ang gini gada Atim kaka nyalo gada lakini Kizungu gini joluo jo Kizungu maber koro kete iye kanya ang na temo loko negi koro nadwa wacho ni most serious madwa timo gi Crown na and push advocacy na. So my advocacy is the prevention of femicide in Kenya. Nikech mano gima serious na ina to affect sana. Duoko chien nek mar joma mine kata nyiri. Koro mane gima dwa yani my title that is what I want it to stand for. Kabisa. So as people think that beauty queens are only for beauty, it's so much more beyond the crown. There's so much more that you have to do. Osimbo ni Jean bende biro gi weche mang'eny. Weche mang'eny kaka ing'eni koro in e mbui. And then in jafwambo. Alafu koro in jaber kata koro osesidhi osimbo no. Nitiere weche mang'eny ma ji wache mbui. Parni kuom ji 1,000 gote ne gin ganyuola magi ng'ato neno nyathiwa ni maber janyuol ka janyuol ng'eni nyathine maber e piny saidi to ka osimbo kata bedo ni ne pawni nikech gin pap ma samoro asekali winjo ka samoro weche ng'eny ere kaka ineno nikech kata sani mbui gin gik ma ji kedo godo ere kaka ng'ato nyalo golo chunye weche ma negative kata maricho ma samoro ng'ato wacho nikech samoro komor gi gimi yudo samoro en gi paro mopogore gi gima ne yudo mana adier. Akia ni enang'o mapok ji owacho. Aneno gik moko te lakini gilomba nikech ang'e ni gik ma giwacho ni ok gin adier. Koro ang'iya seche moko be ok ang'i seche moko ang'iyo tanyiero. But I don't let it get to me. Ang'eyo ni ng'ato nya bedo gi lit no ing'eyo nikech ne en gi ng'ate ne en gi nyathine ne en gi sister ne to maybe okoyudo komno. Koro en normal. Kaba na en gima tek na paro ni kata e pa ofwambo ka ong'eny taparo mana kaka iwacho kiseng'eni ok en gima en adier to konego bed idonje chunyi. Ere kaka ijiwo nyathi ma nyako nyathi ma wuoyi ma nikech ji paro ni samoro ng'ama ka osimo en ng'ama kia kata en ng'ama ngima ne opogore mak mane wacho ni lek ng'ato ka ng'ato nigi kare e society. Ere kaka ijiwo nyathi moro matin ma bende samoro en gi lek to ok oyiere kode ichiwo tiwacho ni kawuono kapar kaber ahinya kawuono kapar kan tie nyathi matin ma neno video ni tanya nise ni kama en gima ni dwa temo koso idwa temo sani tema you never know tem kagino ni e chunyi tem see me here right now I know en kachna temo mangiso ni tema chaka ere gima iparo no nego beni irieyo pao mar ber kata mar nyisruok mar ber gi dusruok mondo impact lokruok mare obed motegno molo kama entiere. Ni translate yo. Bedi paro entiere lokruok monego keti beauty pageants mondo mi obed gima nyalo kelo lokruok maber e society nikech iyudo ka nitiere moko mitimo to toke kanyo ijwang'o ng'ato onge kata gimoro ma inyalo konyigo nikech sami time kamano in gi lek mari dwaro resources lek mari dwa mondo mi wuothi kuonde mopogore bende iparo ni support manitiere kaka en sani oromo mondo mi lek ma in godo chop kare. Gimanya wacho ni support no nya bedo ber kiyudo support kuom brands koso kuom kata government ingeni ntie countries moko ma government invest a beauty pageant ka Philippines mano gima duong kabisa magitimoga kanyo ka ntie beauty pageant government ong'eyo ni nyak gigol gimoro koro ka onya bedo gima duong makata
wayudo government support, wayudo support from brands, clothing brands, nyabedo ber zaidi nikech en a very expensive endeavor. Ere kaka ni support lek makamano nikech en pesa mang'eny. Oktin. Ere kaka ni loso resources ga samoro mano be nyalo miyo ng'ato luoro ni wang' na gol pesa kanyo. Imanya nan gi tich, thank God. Koro pesa te mana yudo agolo ka tasayo ka. Wach machielo idhi kopogore gi jakenya. Inyaluo emomiyo in ka. Ang'o giri kata ber mane kaka idhi kata e stage Puerto Rico idwani mondo mi idhi nyis ber mok mawuok Kenya kende to mawuok kaluo. Gin ang'o giri culture wise go bed kit rwakruok ok bed kit chiemo mar joluo ma in kaka jin ni e chunyi. Akia kanya dhi girech iparona. Kositi komena. Omena nya dume aeroplane lakini anya dhi girech aume maber. Lakini gimokwongo ni wan ga gi one segment ma en cultural outfits. Koro kanyo aparo ni okadwa wacho sana nikech okadwa ni mondi giwinji. Okadwa ni awach te lakini gima dwa rwako adwa ni mondo bed gi representation mara kaka wuok e nam. Yes. Mondo dhi sungwa gi yokono. Nyaka dhi asung matin. Koro adwa loso leo maber ma ngi representation gi kuma wuok. Yes. Bende paro ni kaka iting'ori kaka react gi ji social media mari ang'eyo ni en thuolo machuok but bende lokruok osebede bise paro isekalo kamoro kinde chani kalo to ng'ato ne mane miss ng'ato dwani sasa muromo kodi tichal kaka nyone ni stage. Mano ntie lakini koro osebedo ni kawuok e ot tachalo kama okanya wuoka ni fwa. Ni kori wuok idhi nyiewo mkati. Kawuok tadhi nyiewo mkati tarwako hoodie, tarwako jacket, tarwako sweater. Adhi taduogo. Okambaya baya ni fwa. Okay, nyama ni ang'e batara. Koro sanito representation and everything. Koro nyaka wuok ka jaber. Mangiso ni lokruok nitiere. Pesa ni no sedonjo kwa dhi mai. Pesa ni no sedonjo mtoki nitiere dhi ane oko kata. Nena tent kanya tabo nyisi. Tent mondi iwachi na weche maboko. Nyakoro mogi ma en twak kod nyadhi kata janyadhi kata nyanyadhi mano ji nojero mabende nyocha omiye kata osidhne osimbo mar ber watemo mana rango ni to ginang'o giri mabende oting'ore e yo gudu ni nikech samoro wan kaka joneno waneno mano gudu kod ber mak mana jin bende temo leronwa kanyo ni ohingo mana bedo gudu kendo neno gudu mi idhi bedo godo kuom thuolo maromo nade? 1 year. Higa achiel. Mangiso ni kochopo higa machielo to onego bed ni lek mane in go at least isechako mar mondo mi koro kisidho ng'at machielo gudu to okang' mari isegoyo. Mara asegoyo to be gima timo ok ni en gima borumo ing'eyo. Koro en gima botima to the next queen kobiro ten bo chako mare. Mano tiende ni ko pokose chako. Kose chako to tima en be. Yes. Gino erang'o? Chon iluongo ni hobbies. Gik mihero, gik makitimo. Tiwinjo ka miyi mor e chunyi. Ahero go abal. Lakeside girl. Ihero dho nam? Kabisa. Ahero go abal. Sana. Ang'o kendo? Ahero ga atedo ga chiemo mamit. Kia pase tieko. Ateri alos ni dina moro. Ilos na gimoro. Ihero ga chamang'o? Kit chiemo mane anto gima ahero. Ahero alot dek mokuogi. Ang'eyo ga loso gik moko mole mora lenya. Mora lenya bing'eyo. Ang'eyo te. Mangiso ni nyalo tedo maber kabisa. Maber. Kokine jafwambo tinyalo bedo jatede. Nyalre by the way. Ang'o mano inspire imodi bedo iwacho ni antini emano mi bedo jafwambo. Makoro in jafwambo ni igomo ni mondo mi idhi e paw fwambo koso en fwambo ma digital mondo mi iteg tiji mar content creation. Kia ka un gi position ka? Wami, ini nyalo maya tij. Abet mana ka pile. Pile. Tabet ka. Ero kama na jirani no kasawa bende dhi kanyo mak mana inyalo mana ng'iso wa gima onego wagen e thuolo mabiro e weche ni makedo kod nek mar nyiri kata mine kanitiere gimoro amora ma jopiny onego bed ni ng'eyo nikech en gima adwa ni mondo miyo ji onywakne en gima kata ng'ato timo ng'ato achiel
to ok rum maber. Ang'o giri mineno ka gin gigo mabende wanyalo timo mondo mi wane kaka wakedo go nyathi manyako matin manie mbalariany en university. Pile ngima mare ne kinda kuru gasumbi nikech the risks manitiere. Ere kaka nyithindo manyiri mabende pod dongo nyalo ritore kopogore koda weche mag ng'iyo ni ng'amo yudi konego nyathi manyako mago koro gin weche mag doho. Koro kenda kia ka ng'awach to ibo translate na. Gada pare jogi winjo kisungu. Ntie gik moko man passionate ma nyaka wuo mana rusungu ka wacho. Eko donji. Eko wuok maber, eko wuok kaka dwaro. Thuolo mari. Koro ibo translate na. Mae tija. So in relation to what girls can do to protect themselves, that's what you've asked, right? Yes. First of all, I feel like it's the perpetrators who should be handled to begin with. Because if there are no perpetrators, then we're not at risk, right? So there should be laws for the perpetrators to face the terms that are required. You can't be taking our lives and you just walk away. Number two, the little that we can do as girls, because unfortunately most girls, the things that happen to them, it's in their own homes, with people they know, with people they love. So the little that we can do is try and educate ourselves the best we can, because maybe sometimes when you're older and you don't have the opportunities or the finances, it becomes difficult. So I'd really like to push for women empowerment. My young girls, let's go to school. If we get the opportunity to go to high school, to go to university, take it with both hands and depend only on yourself. Attack translation. Inigipesa translation. Don't know what to name babu neni butent kanyo. Jira paro ni en gima bende owinjore kanyo maber kiwacho ni onge kaka inyalo bedo ni ting iketo ne kuom ng'aminyo. Onge kaka inyalo wacho ni miyo mano bambi no ema koro onego nyis kaka rwako law maboyo. Yet wang'eyo nitie nyaka jomoro rwako lewni maboyo ma samoro se bambi e yo makamano. Koro iwacho ni chik onego kaune nyat no mabende samoro keto ngima nyathi manyako kamarach. Manyiso ni do nego oru nonro ewi buche magin godo ewi nek mar joma nyiri mar mondo mi obed ni oken gima inyalo time pachoka to ng'ato bedgo. Mak mana berne en ni jino wacho ni samoro nyathi manyako mopuonjore mojiwore mariek ong'e yore ne sama in gi pesa ni to weche mang'eny ibro werigo. Omiyo kiyudo thuolo mar somo, kiyudo thuolo mar medori, kiyudo thuolo mar tiyo, kitiyo miloso pesa ni yudo ka samoro bende jok madwa ni mondo mi okikre kodi ok gin jok ma jok mokalo ka. Translate gino maber. Erokamano. Adwa mondo mi gie thuolo ni iwach wachni mogik nikech ayudo ka jothum osechopo kae samoro chalo ka gima wadonjo e sa margi. Koro ang'i ka koso ang'i. Ng'iya kanyo mane kamera mari. Nyaka chak giwacho ni Josiaya amosou. Amor ahinya bedo ka. Erokamano kuom Kela kata yie na bika. Erokamano kuom Kela. Tadwa nyiso any young girl nyako maneno video nini gimora mora manie chunyi kanidwa tema. There's no limit, the sky is not the limit. Chieng' moro inyayudo ni in be ibet ka. Koro ka nitie gimora mora midwa tem to time gi your whole heart and never forget God. Erokamano uru. Ang'eyo ni okadwa ni mondo adu gino mak mana nitiere ng'at manyise ite kanyo ni smile mari kata nyiero mari en contagious. Mane kaka iseng'e, mane kaka ikwalo chuny ji. Emaparo. Emiparo. Koro mani trick ni mono matin mitiyogo. Mana matin. Nekoro mogi twak ni dino dhi mabor ahinya. Mak mana ng'eni mae chakruok mar twak. Kendo wabro bedo kod jin ng'eni koro kao simbo mar tiyo tich machielo mar keto society kata oganda kama kare. Koro ageno ni en twak ma pod wabro bedo godo. Kao kamano nyadhi warumo gi kanyo. Erokamano nyakuom bedo kodwa chenro ni. Nyinga Simfrose Okinda.